Komiti mochung'ne weche budget kod omenda e od bura mar Senate pachoka kono piny owacho mar kaunti ya Migori mondo ochul gope mag jotim orak maromo siling bilion 1.7. Sima gavana ma Migori bende osingo keto kenge mag neno ni gope go ma osepuodhi ochul. Medruok mago mabende koro pok ochul kod ten kaunti ma Migori ema ne okelo Senetas mantie kamiti no ma ochuochego mag budget kaachiel kod omenda. Kweth mag Senetas gi ne otele ko senatano ma Kakamega Boni Halwale. Senetas gi mane oketo gavana ma Migori Ochillo Ayacko kod apisas mage e migawono mar omenda e orindi maliet ne dwaro duoko e penjo abich ma oting'o gi omiyo gope ne omedore e kaunti ma Migori e iko omenda mar 2013 nyaka 2014 ma gope duto ne rom bilion 1. Several projects and several pending bills to the tune of 1.7 billion shillings that are outstanding. Okenge maten kaunti ma Migori bende keto mani gope ko chul duto bende achiel kuom penjo ma bende Senetas gi ne openjo gavana ma Migori. Kamiti ni mano bago twak kod gavana e achiel kuom magawa moro romani okawo malo seche 2 bende ne openji gimomiyo moko kuom gope osebedo ka ochakige mar 2014 ka moko mane otim machiegni to osechul. You look at the status of the pending bill, and then you look at short-term and mid-term strategies to clear the pending bill. Every question has every response here as we speak. Parliament does not act on impulse. Documents that are normally submitted are subjected to processing and analysis by the office of the clerk. Gavana ma Migori duoko mare ne wani kaunti ma Migori oikore ma chulo gope duto ma osepuodhi. Twak ni manu maber kata kamano ok ne ochakore maber e kinde mane Senetas gi ne olimo gavana e apise. Gavana ni ma Migori Ochillo Ayacko ne opogore paro kod Senetas e wach limo mokuom chenro mag dongruok ma otim kod piny owacho mar kaunti ma Migori. Senetas gi ne dwaro mondo gilim chenrogo mag dongruok gin giwegi ka ok otengi kod gavana ma Migori Ochillo Ayacko. Wach ma gavana bende ne oramo ni nyaka koro bedi mondo en bende wuon oduok penjo obe Senetas koro nyalo bedo godo gine bende okelo pogruok e kindgi. The governor has requested us that he would like to accompany us, that he doesn't want to assign us officers. I'm also familiar with the standing orders, the Powers and Privileges Act, and also the practice of both Senate and the National Assembly. Ochillo ni wane kaka gavana ma Migori oikore ma duoko penjo mora mora ma otenre kod kata chenrogo mag dongruok. Kabili ne owacho ni sama Senetas gi ne wach ni kogo nyam chenrogo mag dongruok barua mane gindiko ka gibire kaunti ma Migori ne gilero ni mana wechego mag gope ema gidhi ng'iyo kende mok chenro mag dongruok. They indicated that they were coming to discuss with us pending bills. They did not indicate the venue of the meeting. They did not indicate in that letter, and I unveil it to you so that you see it, that they would be visiting those projects. For members of the Senate to indicate that they want to talk to officers without the presence of the accounting officer, without even prior indication of the projects that are being visited, I find it anomalous. Senetas gi bende ne obedo kod romo kod MCs bund ma Migori kama bende MCs noyudo thuolo mar wacho weche mopogore opogore ma otenre kod dongruok kaachiel kod mago mag omenda. And I hope they don't fight us. We must make sure that all of you have the war fund. And must be respected and must be a place of safety to discuss the issues of our people. Kamiti ni ma ochuochego mag budget kaachiel kod omenda Senate e giko mar romo margi kod gavana ne owacho ne gimor kod thuolo bende ochiw kod gavana owuon mar duoko penjo mopogore opogore mane gintiere godo ka bende giwacho ne gidhi golo lipot margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakan paro kod abich nyakoro